Wadhi nyime joket mwandu mag ji giwegi mong'ere kaka Dundek Groups of Companies oya kambi mar rego mok ofuko e boma ma Homa Bay. Kambino ma iluongo ni Dundek Millers ogere kar dak ma Kongeni kendo obiro bedo ka orego mogo mar kuon ma otese ni didis, mok nyuka, kachiel gi chiemb gwen kod mago mar jamni bende ibiro regi ei kambino. Weg kambino wacho ni okang' mar yawo kambino biro yaro thuolo mag tije kendo jiwo pur mar cham e alwora ma Nyanza. Gijiwo jopur e kaunti ma Homa Bay mondo mi oket maino margi e pur mar bando mondo mi giyud kaka ginyalo tero oduma e kambino mondo mi okonye ting'o malo kit pur ma gitimo. Wabiro rego mogo mar nyuka, wabiro rego mogo mar kuon miluongo ni didi, wabiro bedo gi mogo mar unga ngano, to chok yugi modong' mowuok e mogo wabiro loso godo chiemb gwen, chiemb dhok, kaeto wabiro kwayo joma nigo mena mondo bika. Ok wagwe joma chuo oko, to warwako gi duto nikech wabiro miyo gi fertilizer mondo gikelnwa oduma, gipur gikelnwa oduma. Mae momiyo wachako kambini, to gimomiyo wakele ka mae kamonyuola. Omiyo adwa nager kuma ae. Kinde ma wan go kani orego capacity mar tan 30, to orego seche 24. To odiochieng' wanyalo rego gunde matin. Katin ahinya en ogunde 600, onyalo dhi nyaka gunia 1,200. To mano dhi miyowa mogo mag bundle mar kilo 2 cha. Odhi miyowa godo moke 205. My point to all of you, the community, is to make sure that you work with us, go back to your land, cultivate it, and plant corn for the mogo business to prevail in your area.